No kelna nyathi moro no bedo sodomized. To nyathi ne 15-year-old nyathi mawuoyi. To ka penje ng'ama no kelene nine osiepne moro. To nyathi no ng'isa ni min gi giwon gine gidak e room achiel. Tido ka sama koro gochipo gotindo koro sama min gi giwon gine ndia otanda kacha to gimoro amora uwinjo nikech onindo piny kae to ma ot room achiel. Koro yudo ka ang'iso ka jonyuol niya ntie gik moko ma it's just a matter of time. Thindo gibo dongo one day gibo wuok gibo dong kendi gi jaodi kata gi chiegi min go sani. Koro giminyo be nitimo niya what is the mental state of this child? To menyo ka gima wacho ni nyathi timo gima oneno. Koro yudo ka sani ntie jonyuol modak e single room Nairobi ka. Yudo ka in jonyuol mamiye tengi nyathi madichuo manie form 1, form 2, form 3. To nyathi no dak e boarding. Koro ka nyathi ni biro ot to kaka ida gwenje gi nyathi ni ot single room kae bende tek. Kichilo mondo lock lawi ng'ama miyo en ng'ama dichuo oda mondo kelo sepene. Kuyudo ka gini bende tek. To yudo ka nyithindo they can really understand when you explain. Tinya mane explain gi nyathini kendo siepni. Kuyudo ka samiso nyathini yawa adwa mondo idhi idago wadwa mang'eyo kaka usepa na wacho ni Kenya nyathi mawuoyi obiro ki a male figure kwa maisha yake mondo ng'e ni meka joma chuo timoga. If you have a brother ming'e ni manyalo trust manyalo bet gi nyathina nyathi nyalo dago brother ne kiro ng'e ni adhi ka brother na nikech mam sani kumentie financial oken maber magi ma itimre. Ido ka weche kaka mag chiemo mane wacho cha nyathini ong'e ni mama na timo ohala makama. Mama na onge pesa, baba na onge pesa. Mama wachamo kuon galot kawuono, kinyo wachamo kuon gomena nikech sani to podwa waonge go. Koro nyathini understand. Koro ido ka dak e room achiel gi nyathi en very very challenging. Tido ka nyithindo mang'eny manyiri, chiemo nyathi mondo ngisania. Mama na obiro school ka penja gimo man gi boyfriend e school. Koro min gi okele ka jahocho. Tangiso min gi kikelo nyathi ka jahocho, abet gi nyathi kende mondo itima nyathi wacho mondi. Nyathi no penja achiel Joyce. Apenji jahocho. Kini gi boyfriend achiel. To kato nigi boyfriend abich. Kata ngane mabet mane marach. Koro nge apenje ni ki in to ngisa nathini angsiri jenzi ogipandi. Koro ben gidong ngeno bet woko min giorite an kode e room owuoyo. Koro penja chalina to mama temo kelaka ngech kikelo ngato kuom hojo to ok en willing mar bedo hocho bende semo kotek. Bedo ngisa ni koro abo nyisi gima otimre. Wapo kanyisi ada mondi ipenja iduoka penjoni. Bet gi boyfriend adi achiel gi bet ga beach. Karambane marach. Which one is a sin? Kuido ka nyathini katemo noni tutong sani mama mokela no mama na mokela no. Kelo ga chwe ot. Tido ko kelo dichuo ma kawuono kelo ma kinyo kelo ma kinyo kelo ma oloko gi. Koro afadhali an man gadi achiel. Tido ka sani parents most parents they don't even have that ground mar collect nyathini because the things you do manyathini neno you don't even have that capacity to tell your child this is wrong because they feel like gin more saint than you. Koro neno ka ini loko chuoka ibiro kimer inindo kanyo itimri nadi. Koro environment manyathi dwa beteni let it be a good environment because a toxic environment can make a child do so many things. Kech nyathini neno niya kini minwa tikela beach mopogore kono mayo biro kinyo machielo kinyo ngise ni ma anko kinyo ngise ni ma ke wadginga to nyathini neno ka uninde room achiel to tamento anko morocha ko biro onindo ga room morocha lakini anko manyathi makoro tin otemo reason out ninya anko ni ngech ntindo gi gin paro mang'eny even nyathi matin cha gik moparo ng'eny chemo nyathi mondo biro ma class around 3 years 4 years nyathi ni a lot of things kendo penje ni auntie ngech ngisa ni auntie anko moro bire ot to anko cha ngech boys they are very attached with the mother ko no kagima ko biro mai mingi koro ngise ni anko moro ko biro to nindo ga room ne lakini anko moro to ko biro tiriemba e room mama adhi inde room moro ko temento anko gi okanda ka gin anko machal gipogore nadi koro chiemo ro ngiso minigi ni yawa kawuono we anko ni odhi oninde room cha wanindo ko die room ni mam okadhi ka room cha to kara anko ni en boyfriend Kuido ka gik ma jonyuol watimo ndalo holiday gingik ma very sensitive. So create that environment for your child because if you're in an abusive environment be ugore pile uyanjiro pele mbele nthindo nyathini bet gina toxic environment. Koro kidak e single room be nyathini piny niseni ngane ibodhi dala ibodhi dag ngane nikech gimae as long as you can explain. But onga jamo libedi gi nyathini toxic environment nibo kelo chuoge mabo indo gi nyathini chuoge mabo sodomize nyathini chido koro case take ngichido ka koro ngani onindo kodi nyaka gi nyathini ne te koro make sure that ngamikele ot ngata wacho kanya maber ngati mondiko ni kendo beni beta meet outside wekele ot kini ngama miyo tidak kendi tinigi nthindo kido dichwo moro bituru oko kucha wuo oko kucha
one day we'll talk about dating as a single parent because kaima be challenge nitie because idoka ng'eng chuo ose learn the act of loving your child kuido ko sero nyathini makoro kata kudwa weru nyathini question tiwe ng'ani nadi mae baba madwaro to en ohero nyathi boy kuido ka chuo mariek they want to bond with your child first so nang'eso ka jonyuol if you're a single parent don't introduce your child to a stranger date ng'ato kokucha ung'ere kabisa kuse en koro udwa kendru makimora mora ni sawa now you can introduce this person ang'eni mano mbaka ma wanyalo goyo kinde machielo kata chenro mar mbaka iwe kinde mabiro mbele Morin ang'eni imbe ne wach moro ili to joneno magwa bende wacho kanyo ni onego bed ni ng'eyo osiepe mag nyathini nyalo ng'eyo machalo nade ahinya to